Telo mag mine pod medo mana rieny mokadho kuom riwruok mag governors ma mine ma pachoka mong'ere kaka G7 mosenyiso ranyisi mar wuotho e twech achiel e chwalo telo e kor gwenge ma pachoka mangima. Kane giloso Kirinyaga Stadium e romo mar G7, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti noyango ni riwruok mar governors ma mine oketo maino marie chwalo tije ma ok mana bago nyasi ma pachoka. Wavinya nokone gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru ni oromo kod kom mar ariyo ma pachoka kaluwore kod tije maler mosetimo ne oganda Kirinyaga kuom tam mar ariyo mosebedo kaka gavana e kaunti no. Romo ma kamano bende noyuore kod Min Odogai mar duond bura mar ODM Mama Aida Odinga ma bende ne ojiwo mine makono mondo kaw okang' mapiyo mar dongore. Magavana wanafikiria ni mchezo. Sisi hapa hatuchezi. We are here to learn from each other. We are here to sharpen each other. Na tumesema tutakuwa tunatembea kaunti zote za kina mama, wakija kwangu warudi na kitu. Wakienda kwa mwingine warudi na kitu. Tunakuja kwa Gavana Waiguru tutarudi na kitu.